ko Ramogi jonga yore kendo machiegni kiny ma kono ntiere kar ka chenro mar piny dhi nyime ka wantiere kae Gaset odiochiengni ma kono no Gaset mar The Standard kod mano mar Daily Nation antie ka kod Boniface Otieno. Boniface yawre kendo machiegni. Yawre hinya Cleophas en kiny maber ma Nyasaye oyawonwa nono omiyo wanyalo wacho ni wagone erokamano wan kaka oganda mar onagi pile pile ka Nyasaye nitie gigo ma samoro wakawo kayiem nono lakini gin very important e ngima dhano omiyo wanyalo wacho ni wayawre go erokamano kuom gwel makende ma iluonga go studio mar Ramogi kae mondo mi wagwel linya kwere Ramogi jwang Gaset okinyi ma kawuono. Machiegni ahinya kontiere kar ka Gaset mar Daily Nation kanyo madachake sigana achiel momi pek ite mathoth ahinya mano kama ntiere kar kae en ite mar ariyo, ite mar adek, ite mar ang'wen kod abich, auchiel nyaka abiriyo. Mano kotenore kod yiero mar Amerika mano ma otimore odiochieng' manyoro kendo jaloch oseng'e mano ng'amo ka otelo mano mar 47 maten pinyno mano mar Amerika kaka Donald Trump. Mane wach mantiere kar ka momi pek e ite ne mokwongo eroge mano kama nitie ka ng'eni moko ntiere mamalo kama ntiere ite machien kod ite mar 10, ite mar 8 ang'warangene ka wadhi to sani wachaka gima ntiere kae wacho ni America decides mane kama ntiere kar ka gigo ma iwacho kanyo ni what Trump win means for Kenya. Nadier ni pak gi puoch dhi ne jatelo manyien mar piny mar Amerika miluongo ni Donald Trump ma nyoyo mbo nyawadgi nyoro miluongo ni Kamala Harris manyocha en jalup jatend piny mar Amerika ma iluongo ni Joe Biden nyoloyo nyawadgi Kamala Harris gi electoral college votes maromo 224 ka nyawadgi cha nyoyudo college votes maromo Trump nyoyudo college votes maromo 277 kama Kamala Harris nyoyudo kura maromo 224. Pak koda puoch ni kuom Trump nikech an gi kokora nyalo wacho ne ng'atno ma chunye otegno osekale matek kabisa mondo mi oyud kom makoro nyoyudo ni. Penjo maduong' ma nyaka wapenjre ni to yombo mar Trump ama bedo mar Trump koro kaka ker mar Amerika ma 47 omina ng'o ni wan kaka jo Afrika, omina ng'o ni wan kaka jo Kenya. Gima wang'eyo ni Kenya kod Amerika osebedo gi ogirimiti mopogore opogore. Wasebedo ka wan osiepe kabisa, pinje ariyo gi osebedo ka gin osiepe kuom muda mathoth kabisa. Lakini gima nyaka wang'e to Trump makoro donje telo mare bro chalo nadi kod wan kaka jo Kenya. For example, dibedi ni nitie jo Kenya moko Amerika kucha mane kodhi e yo mowinjore ma samoro Trump koro dwaro duoko pacho kae. Mago gin gigo mosebedo kowuoye kabisa kata nyocha kawaluwo campaign mage. Kenya nyaka ing'e ni nyocha otero jolweny mage Haiti kucha under the administration mar Joe Biden makoro bro wuok office higa manyien ka Trump ka office officially. Be Trump dhi support gigo machalo kamago nikech gima nyaka ing'e ni kata kane Biden dwaro tero kane president mar William Ruto dwaro tero jolweny Haiti kucha the party mar Trump mar Democrat nopingo kabisa mar Republic nopingo kabisa ter mar jolweny jo Kenya Haiti kucha. Kendo gie sani gima nyaka wang'e ni America no promise miyo jolweny mag jo Kenya million US dollars million 300 but so far dollar million 100 kende mosechiw. Wan gi adier mane ni dollar million 200 modong ka ibro miwa e botend Trump. Koro gin weche mathoth ma nyaka chan chunywa kaka jo Kenya gi seche machalo kamagie. Seche duto gima nyaka wang'e ni sama jatelo maduong' manyien odonje piny to foreign policy mare ama ogirimiti ama winjruok mare gi piny mengo pinje mopogore opogore samoro nyalo change. Gik ma nyaka wang'e ni seche duto magi sami donji ofisi dwaro ni bendi tim giki kaka idwaro.
gin penje mathoth mantie seche machalo kamagie kendo wageno ni wan wanyalo mana wacho gie sani ni ok wang'eyo gima obiro timo but wanyalo mana geno ni hatua moro amora ma obiro kawo kik obed gino mabiro affect for example ja Kenya modak Amerika ama jo Kenya mantie pacho kae ama jo US mantie pacho kae ma pod ogeno e telo mare. Kamano gik mathoth mantie kar kanya koro angi ite mar adek mano kama gintiere kar ka en mokwongo iwacho ni ero jatend piny moyier mano manyien mano mar Amerika Donald Trump dwaro gino mosebedo kolosoge ahinya en mar free trade ka Biden to ne dwaro iluongo ni strategic trade partnership mano mantiere kar kanyo po ni ochako tich ayanga odhi no ka gik moko dhi bedo kata gi lokruok moting'o gik moko mabende mosebedo godo machiegni e dhod chunye mabende en gi paro mopogore kod sirkand Joe Biden mabende osebedo kanyo ka iwacho ni nyayo weche mag demokrasia machielo mantiere kanyo weche mag golo iye kachiel koda ka weche go mag donje kendruok mag kit chwech achiel ndike ka ni LGBTQ+ yani ebe ntie kanyo ko sen kure kama gintie kanyo giduto gintiere e chenro no mano kama gintiere mantiere e ite mayieka nikech giduto gilosa weche giduto mag yiero mar Donald Trump to warang'ani ite mar auchiel Boni mano kama ntiere sigana moro ma chiegni ahinya kod yiero gi tiwacho ni en ang'o mane Kamala Harris jalup jatend piny masani e piny Amerika notimo maponono ne omiyo rem chopo kar kacha mar kawo lemo ma kama tiwacho ni kata kamano odonjo historia kaka achiel kuom joma mine kata iwacho ni joma mine maonge kod wacho ni kido mago mag jo Amerika ahinya iwacho ni en woman of color kama entie achiel kuom jogo mochopo kar kacha. Kamala Harris made a historic dash for the White House kato de kanyo gimoyo gigo duto timore kanyo. En adier ni Kamala Harris nyo yudore kama tek kabisa nikech gima nyaka wang'e ni nyoyo ne piem gi Donald Trump ng'atno ma oseloso mwandu kuom higni ma athoth kabisa kendo kata kanyo jogi timo fundraising tiwacho ni Kamala Harris funding mare ama pesa manyo yudo modhi go campaign nyatin kabisa $1 billion $1 billion mamano pesa mathin kabisa jolony wacho kamano. Koro ki compare pesa manyo jogi dhigo e campaign yudo ni nyawadgi cha nyon gi pesa mang'eny mohinge pile kapile wang'eyo ni wach pesa ama funding mar campaign en wach malich kabisa kendo yudo ka ng'atno ma nigi pesa mang'eny seche let's say ni wadhi kodi e piem mar for example ticket chung mar for example Ang'ata constituency to iyudo ka in ofuko ni bup kabisa ta ofuko na samoro weth matin iyudo ka kitimo gikiyo mayot mohinga koro mano mi advantage mohinga. The other thing manyaka wang'e en ni jolony wacho ni Joe Biden ma en jatend piny mar Amerika gie seche machalo kamagie ne o make mind mare moleo kabisa omiyo nomiyo Kamala Harris thuolo matin kabisa mar timo campaign ndalo 170 gima chalo kamano. Jolony ma siasa wacho ni nedo ngiso pache chon mondo wach ni oyo anto aneno ka situation mara gi afya mara kaka chalo gi sani okaparna biro piem gi nyawadwa Trump. Koro my decision ma jolony mar siasa wacho ni ne do wuok go chon kabisa mondo ong'is jalupne ni anto aneno ka okaber kabisa e state mara mar afya omiya paro ni in madwa weni gini ne do miye wach machalo kamano gi sa mowinjore. Yudre ni Kamala Harris nen gi thuolo matin kabisa odonje ground ka nyawadgi nosego piny kuom muda mapek kabisa koro mano be nyomiye challenge maduong' kabisa. Gino ma kendo iwacho ni nyolwaro Kamala Harris en ni jotich mar Amerika ne oko endose omiyo wachore kae ni seche duto samisimo campaign jok mabrogo ni kura a large percentage mag jogo mabrogo ni kura gin jogo matiyo workers kisungu longo ni workers in any democratic society to seche ma in kaka candidate ma dwaro kom maduong' kaka mar ker mar piny mar Amerika the moment ma okia pil ni jogo jotich mar piny ma idwa vai gima nyaka ing'e ni ilus
a bigger percentage mar voter. Wachore ni the working population, sana sana the elite working class, jogo matiyo tije mabeyo beyo, ne ko endose. Omiyo mae ne omiye disadvantage maduong' kabisa gi nyawadgi manyocha gichungo Trump. Yes. Nyokoro mojo mano kentiere kar kanyo kachiel koda ka sigana ma ondike bathe kae nanga soma wiye kanyo kae to bang'e wasude sigana ma kwatimore piny Kenya nikech saboni wawuok e yiero mar Amerika mana bathe kanyo ite mar 7 nitiere kaka ondike kar ka mana paro mabene gikona kae jandiko ne ma Vincent Ongore oloso kar ka e yor ndiko mare to ondike ka ni the decision to choose a convicted felon over a sober intellectual is not without a good reason. En ang'o ma jandiko temo wacho kar ka sigani en emutieko sigana duto mago mag yiero ma piny Amerika ma gin olose wi jatend piny manyien mano moyier e piny Amerika Donald Trump picha moketi to mar jalup jatend piny masani Kamala Harris. Seche duto sama aparo ni gini is very interesting nikech kata Kenya ka en wayudre situation machalo kamagi. Former president mar Uhuru Kenyatta nobedo charged to jopiny noyiere kata gi ketho mane iwacho ni en godogo. Penjo maduong' mapenjore kae ni Trump osebedo kod ketho mang'eny kabisa e bwo chik ma kata kam jogo ma odhi e skul maber for example ne nyalo tamre gone kura. To gima duong' manyaka penjore ni en to ang'o momiyo gi charges temen kodogo gi ketho miwacho ni oseketho kodogo, ang'o momiyo pod ja Amerika ogone kura to weyo ng'atno ma samoro ji paro ni reasonable, ng'atno ma samoro ji paro ni onge ketho mosebedogo, ang'o momiyo dhano weyo Trump to gone, dhano weyo Kamala Harris to gone Trump kura. An gi kokora nyalo mana wacho ni mae nyiso a true picture mar ja Amerika, ng'ama ja Amerika en, the true colors mar ja Amerika onyisore maber kabisa. Samoro dibed ni for example nyocha gi all gi telo mantie koro nyocha gidwaro change telo mabiro gie seche machalo kamagie, but gima nyalo wacho en ni wanyalo mana kwayo ni Donald Trump hawe maber. Wan kaka jo Kenya wageno ni ok biro gi policies ma for example bromio problem facho kae. Erokamano. Ai koro jo mano tire kar kanyo na mondo mi orangane kama chielo ujo era mag dhi e spa kata kuonde mag dosruok mano ite mar 8 entiere diera kuonde moko mantie gi sigendni wacho ni jok ma uso nitie kar kanyo bathe kanyo to ang'o tema ne warangi kama yude to sawa ang'o dhi nyime wacho ni crackdown on illegal spas start after death at cosmetic clinic miyo mane owito ngimane mano kamano wacho ni nitiere clinic mago mag bero kata mag dosruok makoro kelo midhiero. Spas gi gin kuonde ma ji dhiye kendo oganda chako ga chenro mago mag dosruok mopogore opogore koro penjo mantiere kar ka en ni ang'o matimore. Jatend kata jagoro mongirore e migawo mar thieth Mary Muthoni koro wacho ni crackdown ma kama osechako kendo biro dhi kuom thuolo mar ndalo 30 e piny Kenya mangima e konde duto. En gino mabiro mana iwacho ni en reaction to no wageng'o ne warem chopo kama inyalo geng' gik ma kamagi mondo timre. En wach malit kabisa nikech gima nyaka wang'e ni oketo spas nitie Kenya kae mopogore opogore kendo ok ang'eyo samoro gima rach gi dhano. Iwinjo ka nyadendi moro ma Nyasaye omiya dende maber bukore ni en to odwaro mana ni to koro olos shape mare kaka en yo modwaro. Nyadendi moro nyocha wito ngimane to kendo jok mang'eny sana chien kacha sana gin joma mine gisewito ngimagi e yo ma ok owinjore. Omiyo gima sirikal timo gie sani to en gima ber, but gima ojoga samoro gi jotelo mwan go mwaketi office en ni girito mondo masiro timore yaka gibiro timo apedha kaka machalo kaka magitimo sani ni spas mapacho kae. Ang'o motamwa bedo gi standards mondo for example owachnwa ni kapok oyie ni mondo iyaw spa pacho kae magi conditions madwarore ni mondo ibedgo in kaka ng'ama tiyo e spa kod jogo ma itiyogo e spa kacha nikech dhi to the extent ma for example idwa timo ni ng'ato plastic surgery kasto tho mare wuok e gima chalo kamano, it means ni anyalo wacho ni in ng'atno maonge lony maber mondo mi tich makoro ikawo ni tiyono.
Sirikal marwa obedo gi attitude moro ni girito ni masiro timre yaka gitimo crackdown. Aparo ni ok wabi goyo kang'. Wabed jogo mariek. Wabed gi sirikal obed gi gimiluongo ni standards gigo duto ma gidwa timo pacho kae. Ki ng'ato chuno ni nyaka yaw spa, ng'ise ni for example spa ni nyaka obed kama chalo kamae. Spa ni joma tiyo kamae nyaka bed gi lonyruok machalo to this extent. Mana paro ni biro konyowa kabisa nikech kaka wadhi ni to kapar ni wadhi yo maber. Agoyo pak gi puonj ni Principal Secretary mar Public Health kendo awacho ni gimotimo to ber gi sani but otime let kabisa. Dine watim mae chon duonyo nek walalo miyo monyocho walalo cha kata jok maselalo chien kacha dak walalo. Cleophas Orikwa penjre ni to ang' momiyo joma mine sama Nyasaye omi dendi kako semino into idwa ni imede ami kete shape ma ini wuon iparo ni ber nikech ang'o iparo ni Nyasaye to ne ko paro ni kako chwe yo maber. Problems moko wan kaka jo Kenya sana joma mine adwa simo wangi kendo ajwa wacho ni sana shida moko ma ubedo go gin shida ma umire kendo nikech in kaka Nyasaye osechwe ino anyalo wacho ni wek dhi to the extent makoro kendo idwa chako timo idwa baro dendi mondo mi for example ipar ni ibed e shape moro miparo ni ber ni apana shape ma Nyasaye nosemino chwech kaka Nyasaye nosechwe ino mane kano osechwe wawekuru kaka joma mine wekuru mire shida moko ma okorangrego. Erokamano ahinya. Mano sigana mantiere kar kanyo koro mogi jwang' itino mar aboro. E ite mantiere iye kanyo koro mogi jwang' nitiere gima koro yangore kata ketore e lela ni gin to gin gik mage. Koro sani onego bed ni timo nonro mopogore ka magi gigo matimore e doho kata mago motimore kod ratiro mag oganda. Ang' waranga ne e ite mar 10 kama ntiere kae kama wacho ni jayal bura koro wacho ni otim nonro mathoth mantiere kar kaka weche mag probation ne jal mane onego minode nikech gino wacho ni ne owuok oko mano mar keny kata wacho ni over cheating claims mano kama ntiere kar kacha ite mar 10 to sigana madano orang kar ka ntiere piny kanyo wacho ni en triple murder wacho ntiere oluga Dagani Muhammad mabende ntiere kar ka wacho ni itimo ne nonro kotenore kod nek mag mine adek e kadak mano mara Isili. Gima omiyo jogi chopo ire kata jokwach kich chopo ire mokwongo en receipt mare manotiyo godo nyiepo Isili kachiel koda ka M-Pesa transaction kod namba mar simu mage motiyo kar kacha en nek makoch mosekelo ng'anyo nyaka kar chiro no mano ma Isili. Gima notimre ni en gima lit kabisa to pok anyalo wacho ni apoyo gima police osetimo gi seche machalo kamagi kendo seche duto ing'e ni sama gik maundu machalo kamagi otimre to police ka dwaro maki ama dwaro ng'eyo jomotimo gino to gibiro ng'eyo nikech gima gi rely on e seche machalo kamagi en evidence makoro tudo Hashim gi nek manotimre kacha. Oyude kod shopping voucher to shopping voucher ni koro means ni otude gi nek manotimre kacha. Anyalo wacho ni njore waseneno njore mopogore pacho kae kendo moko kuom gi dhano osethoe. Police osetemo kabisa kendo wan kaka jopiny nyaka wang'e ni wan gi jukumu maduong' kabisa nikech seche ma wadak gi jogo machalo jokuoye jogo matimo mahundu e kuonde mwantie to nyaka wang'e kata wan wawegi ngima ok ni kama ber. Seche duto anyalo wacho ni wan kaka jo Kenya ni we wawek pando jokuoye ma wadak go kuonde mwadakie mwang'eyo in gi ruhusa madhi nyiso sirikal ama polis mantie machiegni kodi ni ng'at moro to dago kae taparo ni XYZ. Amor kabisa gi gima polis osetimo momiyo koro Hashim maki kendo ang'eyo ni ibro dhi dadhoge mondo mi wang'e ni to ang'o manotimore e nek manotimore kacha. Mano katika nyakoro mojongi ito marapar ni gimoro mapod adhi nyime wamedo mana rango gik mantiere iye ka mondo mi wanangi ni kanyo wabiro kod yo machal nade nyakoro mojongi wadano ranga ni machinglo mantiere ite marapar kod abiriyo ikona kanyo ochal gi sigana mwase somo aro achaki ite moko nyaka mar abiriyo kosana go minya bedo kinno kar kanyo
Okoyot machinglo ni aneno ng'at machalo Donald Trump kacha to aneno debe moro chalo basket nini chalo nini mar takataka kikapu mar takataka to aneno ka piny kacha otwe tiende to kondo morwako cha to bende ondik ni Make America Great Again. Machinglo ni anto otama kia ni tinene nadi. Iwacho ni oseketi e pipa mar taka. Oseba gik moko kago manya bedo ni oseti godo mamuoch mosekethore te. To in gimitimo kiwuok e iye kanyo noket ni ohinga moro e tiendi manya medo siki gima chalo kama. Koro iwacho ni obuodho nosekete, iwacho ni jomoko iwacho ni oketi e kaburi la sahau. Koro kata kiwuok kar kacha en kinde ma koro iwuok e pipa no. Mano gima jatend piny moyier mano Trump obedo recycled. Iwacho ni odhi oduogo. Dong ma en Joyce, mano example mar odhi oduogo. Magi jok modhi oduogo. En jatend piny ma iwacho ni 45th kod 47th. Dire ka en nochung to noyombe. Kendo ka mentie kar ka. Awoni mane kaka nene. In nyako romo joma kia nene yo machal nade. Dikno ne ikonwa ni sani. Machinglo ni te yude yo machal nade e gigi duto kama gintiere kar kae. Weche gi thoth ahinya tana waranga ne ite mogik mano kama nitie sigana moro mawacho ni waranga ne kama dhi bedo kae ka wabiro kendo wadhi do thuolo mar rango mathoth mapotimore kar kae. En weche gi mago mag affordable housing koso gin weche ma tudo county ma Nairobi kod law. Iwacho ni sani Jivanji Estate iwacho no longer public land, developer koro wacho beni gima ne timre kar kama mokwongo gini ne itude kod jotelo mago mantiere e county ma Nairobi kata jotelo machon. Iwacho ni sani koro developer ntiere kar kama yware kachel koda ka MD kata jatelo mano mantiere ka National Bank ma bende idwane mondo mi ochope nyim committee mano mara county mondo mi giranga ne nondo mantiere kar kae. Ntie county mamoko, ntie kembe moko mapo ntiere kar ka motingo Jabavu Village Limited mano mabende wacho ni noyudo noka ola maro $1.9 mano from National Bank mondo mi giyud godo mano bank National Bank of Kenya ka gitiyo gi title deed mano mar Jivanji Estate mano kama gintiere kar ka. Iwacho nyaka sani omenda mosegol kanyo romo $450,000. Dobed wach malit kabisa ka Jivanji Garden mwaseng'eyo ma kata joma ng'eny osebedo ka ywe ka gin boma ma Nairobi kae ka gitimo achiel ariyo mag gi nyalo bedo ni koro ok en public land kendo wachore ni developer moro claim kae ni nosedhi bokawo kata loan e bank National Bank $1.9 to $1.9 mano kawo no $450,000 osetiyo gie seche machalo kama gie Kenya kae en gik matinde timre winjo ka samoro buoga kabisa nikech ka ng'ato nyalo wacho ni Jivanji ok en public land to kara sama developer ni ne dhi e bank kawo loan notiyo gi title mage mane penje maduong' mondo bende wapenjore. Cleophas koro mogi joma mano kantiere kar kanyo ka achiel koda ka wach machielo mogik ka wayudo kar ka kuom isa achiel oseromo Boni. Ineno itno tung kanyo Gachagua oyiene koro mano mar golo wacho ni court case moro mantie wacho ni Gachagua gets nod to withdraw court case. Wacho ni mosebedo kata kayuare e do to kata gima ne do ne ko ng'ado oseng'ado motieko. Wach maka ma kimero gi mogik debed mane go. Anyalo wacho ni kanan ento ne adhi natamra kata mana dhi e court to I resign kendo kane o resign jolony mar siasa wacho ni ne doyudo gi support base maber kabisa makata number 1 mantie seche machalo kama gie e kom kopo nono ni bro dwaro chung for re-election ne do chande kabisa. But okang'eyo gimomiyo advisors mage ne ng'ise ni omakre gi orakre gi doho e style mano orakore go cha samoro no paron mano ema bro miye solution to problem mane ntiere go. But anyalo wacho ni o dhi golo cases gi e court at a very late time
the best decision manedo timo en ni ne resign kendo okang'eyo ni advisors mage ne wacho kode ang'o, lawyers mage akian ne wacho kode ang'o seche mane nitie gi problem, nikech aparo ni odhi golo cases e doho ka damage osetimore, nikech case maduong' manyocha piny owacho wincha macha was the main battle, moko kato koro kata ne odhi go e court to lawyers ne dhi mana chamo pesa ne, onge gima ne gidhi konyego. Omiyo anyalo wacho ne en gima ber motimo. Samoro be ywaruok gi sirikal kaka ng'at maduong' manyocha nitie e sirikal ok en gima ber, ogaga bade piny, Nyasaye ong'eyo samoro gimomiyo nyo timore ni samoro gima nyo timore ni Nyasaye mong'eyo gimomiyo nyo timore, but kanan en to ne a withdraw gi chon mondo oyud kaka odok e ground mondo makre gi jopiny maber. Erokamano. Boniface, erokamano ahinya kubedo kodwa ka okinyi ma kawuono, weche thoth ahinya made wamulo ka sa soromo sa achiel wenda osodonjo kar ka wanda wachak godo twak e chenro mar rupiny kama dhi bedo kar ka warango chal mar piny Kenya. Antiere kae kod welo adek nyakwar Ramogi Jwang. Okinyi ma kawuono wadhi bedo kae ka watwak ewi chal mar piny Kenya, mano ka wan kae kaachiel koda ka Wycliffe Nyafuanga, jalony weche mag telo, wan ka kod CPA George Magomba kaachiel koda ka Owiti Awayo ma bende en jasiasa. Odhi bedo ka warango chal mar piny Kenya achiel kachiel. Ikete mana kar kani mar kaduogo twak chakore ayanga. Orit masani. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 100